matin Victor. Kalore ni adwa ni watudre kod jafwambo marwa Ali Abich. Kata kamani nyisa kae ni pod iloso weche mag tudruok kod Ali Abich ka entiere kaunti ma Homa Bay. En bende onyiswa ni entiere skul mane to lwasi chalo nade kinde ma jopuonjre donje form 1. Ka waneno kwa dong kod dakika matin kende twatieko twak mar okinyi ma kawuono Victor. Wantiere kod jopuonjre 2,000 mok notimo penj mano mar KCPE mar higa mar 2023 kata kamano jopuonjre gi migawo mar somo nowacho ni biro bed ka iketo gi e skunde mag sekondari mopogore opogore pacho kae. 2,000 kende moseyangi ni nokotimo penj kendo gin emoseyudgi. Ponono gin emane giyudo calling letters mar donjo e skunde mag sekondari mopogore opogore. Jopuonjre gi gin gidonjo e skul tok ne gitimo KCPE. Lwasi mar gibu bedo nango. Ponono ka nyathi oluonge skul mok nodwa tok notimo KCPE okawe yo machalo nade. Mokwongo en wach matek ahinya nikech iyudo ka mondo ng'ato dhi e okang' machielo onego bed notimo penj. Koro kaka waneno education system wa kata kaka weche mag somo e pinywa ka timore en ni mondo idonje klas 9 onego bed ni timo penj. To kata kamano nitiere weche mosebedo ka timore iyudo ka nikech wantiere e akak yore, wantiere junction sechegi nikech iyudo ka CBC biro to wawuok e weche mag 844. To gima timore en ni nyithindo gi nyalo bedo gi shida matin nikech ne ok gikale okang' moro. To kata kamano ber mondo wane ka wakonyogi mondo kik koro giwe weche mag somo. Koro iyudo ka jatend migawo mar somo migosi Ezekiel Machogu temo mondo gine ka ginyalo konyo nyithindogi. To an gima ng'eyo en ni seche moko nyalo bedo ni nitie weche moko manok odhi maber to kata kamano ka gisedonjo kucha gima biro bedo ma muhimu kabisa en ni wamanyo yo mwanyalo konyogi go nikech nosetimore ok wanyalo wacho ni koro wadhi bedo kwa wacho ni jogi ne ok otimo penj gima kamano ok otimore ni koro wasiko mana kanyo nyaka wamany yo mwakonyogi go. Haya we wadhi Ali Abich koro ka